kaka yaleta mafumbo wadmi matulu masiasa emide gute mafumbo kama lo prangende kilo chini ine echimati marudi chekudi kama lo prangende na mimo sebeka oso ewe chimote record uchumi ya pradega pro Kenya chanali Abije makare abiro achiel kachiel kawuok e mbalariany mano mar Aga Khan mantiere buore Nairobi ka kama bende odiochieng' ma kawuono mbalariany ni kotudre kod piny mano mar Canada. Odiochieng' ma kawuono gichiwo nonro ma bende gisebedo ka gitimo nonro mano mar dweche 3 ma bende gisebedo kaka sigana mago mag mine e kidienje mopogore opogore osebed ka imenyo gi ute mag fwambo. To fwambo ma kamago gin ute mag fwambo mago mag Afrika ma ugwe piny Tanzania kanyakla kod piny mano Uganda. Kendo ma kamano gisebedo ka gitimo e ute fwambo mano moriwo mago mag fwambo mago mag wang' jowi mopogore opogore. Nonro ma kamano na odiochieng' ma kawuono nonro ma bende osebed ka itimo kuom thuolo mar dweche 3 mano chakre dwe mar 10, dwe mar 11 kanyakla kod dwe mar 12 mano mar higa mokalo. Odiochieng' ma kawuono kaluwore kod nonro ma kamano, gazede kata mana iwacho ni newspaper gi dho ngere ma bende gisebedo ka gitimo ne nonro gin gazet maromo 1,256, wang' jowi maromo 169 kanyakla kod mbui mopogore opogore mag fwambo kata mago mong'ere gi dho ngere kaka digital platform stories mago 47. Piny Kenya ka nonro ma bende ne gisebedo ka gitimo kaka sigana osebed ka imenyo oriwo ute fwambo 53, 8 gin mag wang' jowi mopogore opogore kanyakla kod gazede madirom 7. Kata kamano ka ing'iyo sigana mopogore opogore mago mag joma mine e kidienje mopogore opogore wachore ni e pinje mago mag Afrika ma ugwe mine thoro loso kotende kod weche mag siasa ema bende idewo wang'gi ka bende imiyogi wacho ni kedo gi kare kod tamalo 4.7 gimine ma bende jathoro lose timore e odiochieng' kata mag mong'ere gi dho ngere of the day ma bende kwana 41 osebed ka ichunegi nonro kata osebed ka imenyo e wang' jowi mopogore opogore nyakalondo kanyakla koda bende mine mosebedo ka loso e weche mong'ere kod ochumi osebed ka ikwako koda nyakalondo gazede kanyakla kod mbui mopogore opogore kod kwan atamalo. Kata kamano nopak ne gazede ma pacho ka nikech gisebedo ka gimenyo mine e malo mane kinde thuolo mano mar dweche 3 ma osekalo mano dwe mar 10, dwe mar 11 kod dwe mar 12 mano mar higa mokalo. Piny Kenya ka iwacho ni gazede osebedo ka miyo mine kata mana thuolo ka bende sigandgi osebed kimenyo gi kwan atamalo 41 kilo kod gazede mantiere piny Uganda ma bende osebedo ka miyo thuolo mine e gazede ma kamagi kod kwan atamalo 30. Tanzania kwan atamalo 29. Kata kamano kata mana gazede ni kata bende gisebedo ka gimenyo sigana mago mag joma mine e gazede ma kamagi tipo ok gisebedo ka gitiyo gi mago mag joma mine. Kuom ranyisi gire tich mopogore ma bende kana gazet ndiko story kata mana ndiko sigana mano mar ng'ama miyo to ok gimi maino tipo mopogore opogore mago mag mine ma bende gimenyo. Kata kamano odiochieng' ma kawuono e nyasi ma kamano jatelo ma bende nyasi ne yango ripot ma kama ne Harriet Chigai ma bende jachiw paro kotende gi wero ratiro nonro kata na data makare mago mag mine ok osebed ka ichiwo e ute mag fwambo ahinya ma pacho ka kendo bende jotim nonro mar mondo nyora na kendo kendo ma bende group mago mag mine
Bende makonyo jodito kanyakla kod jofwambo ma bende ne nitiere romoni odiochieng' ma kawuono. Ni nang'o miyo ni king'iyo piny Tanzania, jodito mopogore opogore ma bende omi lemo e ute mag fwambo e piny Tanzania gin joma mine kipimo kod piny Tanzania, kipimo kod piny Kenya, kama bende jiwo jofwambo mar mondo mi owuog oko ka romre margi, ahinya ahinya mago mag mine, mar mondo mi migi madongo kama bende gitie. Kata mana bende to kama pod dhi nyime mar ing'iyo kaka inyalo rupode kaachiel gi sigana makare mano mar mine chutho e pacho kendi. Mano e sigana mabende pod aluwo odiochieng' ma kawuono mano e mbalariany mano mar Aga Khan. Samoro kintiere gi penjo anyalo duoko. Sharon, gie thuolo ni aonge penjo, wabro tudore kibro miwa ripot duto te seche